Achich nek mar nyako moro ma jahigni 19 Nasibo Tadicha manotimore dwe mokalo e alwora ma Malkagala, Merti e kaunti ma Isiolo, ochopi e nyim doho ma Isiolo maduoko penjo e wi tho manodonjnego. Nasibo nonegi e yo makoch ma ringre mare no ole mauta ma petrol kendo notia e mach kaeto bang'e nolute e cho ma oko. Achich no ero Ibrahim Arero Malicha ne ogeng'ne thuolo ma jumbe 2 mondo mi ochiw thuolo nobila mondo tim nonro. Kara kamano nokosomne ketho mare tok doho oro mondo mi orangane chal mar ngima mare kata pache. Wuon mosenindo Abdi Tadicha okwayo doho mondo ne ni nyare oyudo ratiche kodwaro bende mondo mi gikonye yudo simb nyare molero ni nyalo bedo ni jalo ni godo. A medical assessment is therefore to be done and a report to be filed. Mr. Abdullahi Advocate is appointed to represent the accused in this matter. The matter will be mentioned on the 20th of August to confirm progress and to give a date for plea. The accused person will be remanded at Isiolo GK prison until then. Nataka serikali na watu agenda wasimame na mimi vile tayari wamesimama na mimi. Especially DCI, the phone of my daughter has not been recovered. It looks like this matter need another deep intelligence investigation so that the more evidence will be provided during the processing of this issue. We want to also commit to this process to ensure that this family gets justice and to keenly follow up on this case, and also to make sure that the witnesses will be availed at the rightful time when that time comes.